Nemo kugum otema no kanya Ramogi jong chwalo no wako kale Facebook kacha achiel kachiel kapok wadhi e wach machielo mabende no winjo bene watu wake okinyi makawuono kalore ne chal mar Kenya wamulo weche mopogore opogore mano kotudore koda kaka piny Kenya ringo gi sani otema kamago asomogi kokalo yore mag tudruok mago mopogore opogore achak koda namba mar otema chuok mano mar 3-6-000 iwacho ka ina dwaro wacho ne wakili ni owe umoricho Ruto sani onge gima anyalo pandore kaka otemo timono ano mondi jaseme mago mana moko kuom ote manya kwa Ramogi jong chwalo no okinyi makawuono ote mamoko mano kokalo e Facebook kama wantiere live orwacha yorwa mano majority leader wuodu yo makabong rachar ngisa ka ene mosna wendo awinjo twaka chal mar Kenya but Kenya to chal mare okber president mano yier ne pok oikore maber marito piny maber Kenya ngima oridore sana Kenya ochopo sama koro ngado SHA to ni ok thiedhi iweyi itho. Akuko tieno mar Timlicho Inga Migori County ngisa ka ni Joyce Penyna wakili ni to ere kaka jok mane itudo kod nego Honorable Ngondowere ne omaki kata juma chiel ne okorumo to dhano abicha pod olala kendo pok oyude ginto ang'oma mono timo kinda mar manyogi kose nitie dhano ma important maloyo moko wakili penjo ero penji kanyo penjo ni kanyo mutegno kabisa erokamano one en ni adwaro penjo mokwongo gi mar ariyo ni ngima bedo matek gima awacho ni one waka matek ki compare kama ne wantie gi kama wantie sani okay ne nitie sama ne mogo ne wanyiewo over 200 shilling ma nodok piny kani neno bech petrol gi kaka bech petrol nodok piny mobedo stabilize ne nitie ndalo makine ka trailer ma petrol ochopo odonje petrol to en mana gima ji pamo gi wer ni ya wayudo petrol okay wapango laini for almost half a day mondo yud petrol okay maizo ne wadoke kuonde mane wantie in the 80s gimomiyo magi timore en because president osebedo ka temo president osebedo ka sumo paro maleo president osebedo ka koriwo Kenya mondo Kenya obed gi peace mae momiyo ne giriwore gi former prime minister Raila Amolo Odinga mondo gikel Kenya kamoro achiel mondo wabed ni wate wanyabede mesa kama ichiwe rieko mondo wachiw rieko ni ere kaka wanyalo Kenya kod thurwa SHA osewache weche mang'eny but adwana nyis jowa ni SHA ki compare gi NHIF SHA is much better. We have several reports mag ji mawacho ni kama ne NHIF ok nya chude SHA tinde chude kane SHA ochakore ni nitie what is called teething problem nitie problem kagi kacha mak samiloso system manyien but ineno ka koko gotito dok piny nikech SHA to the great extent ido tiyo ada mondo akwajo wa mpoko register SHA mondo gi hurry up mondo gi register ogendni moko gi go koko to gin gi register joggi iwacho ni NHIF ne nigi only about 7.5 million people 7.8 million people SHA ose register almost 21 million people gimone gi penjiri sama pok ichako register SHA ito be ise register kozi ni ngama somo gazette kata winjo siasa bunge to chako go koko ni gino kti register kise register kan in gi problem then raise problem ma in go e SHA no but kik bed ni igo koko to pok register wach mar nek mar mjumbe mar Ngondowere nyaka wa congratulate DCI the police ni nyogi gitimo investigation ni very fast magitiyo gi modern technology magi track simbe mag jogi gika jogi no bedo ni gine pesa gika jogi move around the country magi mako jogi manyiso ni one capability multiple investigation gimoka ng'eyo ni be en capability minya tigo investigations mang'eny at the same time okay but it shows it is possible so my suggestion is ni we encourage government mondo invest more in such technologies to mondo bed all over the country moko bedo ni mana nek kata gimono motimore crime motimore Nairobi to bed ni kata ng'ama ni Karungu kata ng'ama ni Mbita kata ng'ama ni Baralengo Siaya
nyalo yudo the same services, but ma bro bedo mana kwa improve services. Aneno ka sama wachako it chiwo PS Dr. Raymond Omolo kane lose parliament. Tineno kunyiso parliamentarians ni budget mar internal security onego gitem mondo gimedi mondo gibed gi capability, gi improve capability mar police mar fighting crime, modernizing the policing service. So if this can be done, then we should encourage it. And I encourage the view nigino onego tim ne ngata whether and what Joyce kana Edward Nyamori. Moko luore ni mar joma nigi mwandu kata jotelo itimo pio maloyo joma ikaso pio maloyo joma pono die. Yes. Nikech mane gimomiyo kata janeno wani